ma intiere janeno mar Lolwe TV otieno makare ema bende akwayonu chenro en duond mine arwaki ni machiegni ka odiochieng' ma kawuono wan kod miyo achiel e studio ma bende wadwa jiwore godo kata wadwa jiwo godo jogo eko manitiere e dak kata jogo eko ma bende dakgi osekethore to nyalo gombo bedo kendo kanyakla gi e lak seche gi eki aweyone thuolo mondo ofulnwa nyinge kumoae gi gigo eko ma bende otimo gi e lak seche gi eki arwaki ni machiegni inyalo wachonwa nyingi kumiae gi gima itimo. Erokamano. An gi nyinga iluonga Joan Saline Patrobas. Wanyar Gwasi motedo kamoro ni Karungu. To atiyo tich mar Nyasaye. Sana sana puonjo weche mag dak gi. Dak moko makethore kata dak moko madwa kethore. Nyasaye nomiya wiri mar puonjo. Erokamano. Adak Nairobi e state mar Kayole. Kamano. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV mana kaka osewacho e studio wan kod Mama Joan Salin Patrobas ma bende wadwa twak godo kata wadwa puonjore godo e wi dak kod kwe e udi. Ka an madwa tayonu chenro ni eri, an iluonga ni Lorin Manyala e lo Joyce Oduor machiegni. Machiegni ahinya Mama Joan. Koro wadwa twak e wechego eko mag dak kod kwe e udi. Ineno ni ere kaka ng'ato nyalo rito singruok ma bende ne giketo nikech sama ji dwa dak kata sama ji ariyo loso dak dwa chako dak to nitiere singruok ma bende giketo. Jomoko singore e kanisa e altar, jomoko singore e court, ji singore mopogore opogore, jomoko bende yudore to chaka chaka dak kamano. To singruok niyudo ni ok moko ok chop gande. Katikati kaendi weche nyalo bedo marach. Ere kaka ng'ato nyalo rito singruok ma bende ne gitimo e kindgi ka gidwa chako dak? Erokamano, Doreen. Eh, en adieri ni ka ji chako dak nyaka gitim singruok. Kendo onge dak manyalo chakore ka singruok onge. Nikech sama ji oromo, giwacho ni giherore, to gima kelo hera ni tabia mar ng'ato monyisi ni an agombo ni mondo ka wadak to wadag kama. Mano ema biro rhyme gi imbe paro mari kaeto mi hero ng'ato to uchako dak kode. Koro kusechako dak to singruoge gi koro iyudo ni ok ritgi. Tiende ni ng'ato kochako dwari ka utimo osiep mondo ukendru to onyisi ni an kaseyudi kaka aheri ni to kata wach chode moro amora ok abi timo, ok abi timoni gimoro marach. Nyako bende wacho weche moko. To ka ji osechako dak to kaka nitemo wachono singruoge gi koro ok ritgi. Koro iyudo ka weche mane gisingore ka gichako timo mopogore. To sama gichako timore gichako timo mopogore to Satan yudo nafas e kindgi. Nikech gima nigombo neno kuom wadu manowacho gi dhoge cha mosingore koro ok ine kendo. Koro kanyo kochako timore dagno nyaka obi okethre. Kamano. Erokamano ahinya. To gin ang'o gini makelo koko nindi e dak? Ka ji osechako dak, ma seche mane uchako singoru nuwacho ni kata ka jomotime e kanisa ineno ka giwacho ni yandi nyaka chieng' tho ema pogwa. Tibiro yudo ni jogi kochopo katikati mar dak gichwanyore kata ma jomoko to koro end up ni giwere. Gin ang'o gini michak neno achiel kachiel ma ng'ama dichuo nyalo timo kata ng'ama dhako nyalo timo mosenyuom ma bende koro biro chopo makel koko kata pogruok ei ot? E, gik mane osingore nobiro timo ka koseweyo timogi to nyiso ni odhi timo mopogore. Koro otimo opposite mar weche mane osingore ka. Tiende ni kano dichuo osekendo, dhako ni ong'e ni koro en e dhako kende. Dichuo be dhako be kosekendi, dichuo ong'e ni mano koro chiege kende. Koro sama gichako bedo unfaithful e dagni, gichako wuok oko mar dak ma dholuo luongo ni chode. Koro ng'ato neno ng'ato be neno. Kanyo koro dagni dhi kethore ma kata singruok cha nobedo ni tho ema biro pogogi. To koro tho ok bi pogogi kendo. To kosa gi biro pogogi nikech kosa gi ma koro timore gi ne ok giwinjore. Ne giwinjore ni gibiro dak gi kwe ka ng'ato ka ng'ato obedo faithful ne nyawadgi kendo ng'ato ng'ato biro rito singruoge. To ka giseketho singruogegi, koro dagni nyaka okethre, ok obi gik e tho mane gisingore ni gibiro pogo gi chande. Koro kosa, Lorin, kosa ma ng'ama miyo timo ne chuore mane ok giwinjore ni biro yudore ka gidak. Kosa ma ng'ama dichuo timo ne chiege mane ok giwinjore ni biro nenore e sa dakgi. Ema miyo dagni biro kethore. Ka ok tho opogogi kaka ne gisingore. Iwacho ni kosa gin mage ma bende nenore? Ang'o makelo pogruok? Ang'o makelo kelo wach mar koro ok gidwa rito singo mane gitimo? Gin ang'o? Kopogore kod weche mag chode to gigi biro ga sache mage nikech inyalo yudo ni jomoko odak kata mana higa achiel to koro ok ginyal winjore. Odak kata mana dweche auchiel to koro ok ginyal winjore. Ang'o mane ok otimore mokwongo mane onego bed ni gitimo mondo gidag kaka ne gisingore? O, mana kaka watemo pimoni, kosa ng'eny. E, nitiere ng'ama dichuo, nitiere gik moko mok ohero. Ng'ama dichuo ok onyal hero mondo ng'ama miyo odhawne. Iyudo ni joma mine moko ginyalo dhawne kata mana joma chuo kata e mbele nyithindo. Joma chuo bende the same. Nitiere samoro ler mar otni. Nitiere ng'ama ohero ler to samoro yudo miyo ma ok ler. Nitiere duol minyalo wuo godo e ot. Samoro ng'ato neno ni ang'a maduong', kata ka ng'ato wachona gimoro, ok owachna awacha mos tawinji. Koro ka iwachone gi duol mamalo to ok bi more. Koro wechegi ema ka koro ng'ato temo ni mondo orekebisha, to ka ok inyal yie mondo irekebika idog chien, to ang' nyaka kosa nobedie. Kendo mana nyalo timore mapiyo kata higa achiel kaka iwachono. Pok dak odhi aming'a, to dagni gik kethore. Onge Lorin dichuo manyalo bedo abeda ni en ochiew achiewa gokinyi to ochako dhawo kodi kata ochako kelo koko kodi. Nyaka bedie gimoro midhi kuongo timo marach eka okel koko kodi. Same to ng'ama miyo bende. Onge ng'ama miyo manyalo chiewo achiewa gokinyi to chak koko kodi. Nyaka bedie gimoro mitimo marach mamiyo ang' nokel kokoni. Koro gik marichogi ema ka ng'ato ofwenyo kaka ginyalo loso kindgi ji ariyo mondo gi avoid gik marichogi kik keth dak. Nikech kuma ji ariyo nitie ma gidakie to weche maketho dak to ok nyal kosore moko betie. Nikech gik maketho dak en tich Satan. To Satan nitie, onyuolwa wayude. En nyaka oti kendo obiro tiyo nyaka giko piny kaka ondiki. Koro mae momiyo weche mabiro ketho dakwa ni to ok bi koso moko biro. Lakini kwayudo puonj, kwayudo rieko mar loso weche mobirogi to dakwa ni ok bi kethore. Kamano ahinya. Iwacho ni nitiere kaka iloso dak ma kwe onge. Ok ang'e ni to un kaka un jogo eko ma bende puonjo weche gi eki mag dak e kind jogo eko manie keny. Dak ma kwe onge. Ere kaka unyalo loso dak ma kwe onge ma ji bedi, ma ji chak winjre, ma ji chak dak kod kwe? Erokamano. O number one, mondo ulos dak ma kwe onge, nyaka ukwong ung'e kama ne kethruok mar dakuni ochakorego. Joluo wacho ni ouli dino gi kama ochakorego. Kanye ma nyaka ng'ama miyo dog chien mondo ong'i ane ni to sama dakwa gi ng'ane kata gi wuon ng'ane ne chako kethore. Ang'o mane atimo mano oneno kok ber mano complain ni ok atimo maber. Same to ng'ama dichuo. En be nyaka ong'e sama dakwa gi ng'ane kata gi min ng'ane ne chako kethore. Ang'o gini mano neno ni ok atim maber. Bas, kanyo ka ji ariyo go ng'at achiel odok chien ochako ng'iyo. Ng'at achiel be odok chien ochako ng'iyo. Kaeto olokore e gima notimo marach cha. O, kaka lokruok onego bedi, onego ji okware ng'uono. Nikech onge ng'ama nyalo yie mondo oweni ni nitimo marach ka ok iwuoye e rach manitimono. Mibedo ne jaadiera ni wuon ng'ane, afwenyo ni ka gi ka gi ka ne ok atimo maber. To kanye maneno ka koro chunyi nochako a kuoma. Min ng'ane kata ng'ane afwenyo ni ka gi ka ne ok atim maber. To kanyo ema naneno ka koro chunyi gi hera mane wan go chon ochako rumo. Koro nakwayo niya, wena wachak manyien. Dhano ema koso. Koro ng'uono no en gima duong' ma ka ng'ato owinjo to nyaka odog chien. Erokamano ahinya. Ka wadok chien kapok wadhi yueyo matin, ne wang'iyo gigo eko ma bende kelo koko e daka. Jok moko nyalo yudo ni ng'ato osedak, gidak kata higni 2, gidak kata higni 10, Nyasaye ogwedho gi nyithindo ma en, awach ni ma nyiri lilo. E Luo Nyanza ka ing'eyo wach nyathi ma wuoyi, dak moko ikethoga ni mama ne onge nyathi ma wuoyi. Dak moko jokethre kamago. Mama, baba dwaro nyathi ma wuoyi kata mama be dwaro nyathi ma wuoyi to ok onyal yo, ok onyal yudo. Koro kar ka kachal kamano, kata ng'ato onyuolo nyithindo ma wuoyi lilo, ng'ato manyo nyako. Koro ibo yudo ni jomoko, most of the time jomoko manyo ga mon mar ariyo, mon mar adek, koparo ni inyal gwedhe gi nyathi ma wuoyi kata ma nyako e mon go, to magi ketho dak gi ng'ama ni ichako dago mokwongo. Ma to koro ikwa ng'uono nang'o? Erokamano. Ok ing'eyo ni Lorin gima be notimore ma ok ber ni e piny mwadake ni wach Nyasaye koro ji mang'eny ok ong'eyo. To Nyasaye no en ema ka en ei dak to onge gima nyalo rem e dagno, nikech kata obed mana nyathi, Nyasaye ema chiwo nyathi ma wuoyi kata ma nyako, kata gima iluongo ni nyathi, Nyasaye ema chiwe e dak ka. Koro ka udak ka ok ung'e Nyasaye to kanyo pek nyaka bedi, nikech ng'ama ong'e Nyasaye en emobiro fwenyo ni Nyasaye ema chiwo nyithindo. Omiyo komiya mana nyiri to we mondo ashukuru nikech omiya, komiya chuo we mondo ashukuru nikech omiya. Ka nyathi onge, jomong'e Nyasaye nyalo kwayo Nyasaye mamigi nyithindo. Jomong'e Nyasaye jomong'e Nyasaye ka be nyalo kwayo nyathi ma wuoyi kata ma nyako koonge go ma Nyasaye miye. Lakini koro ka kuom jomok ong'e Nyasaye to ok anie gi lony ahinya, nikech an lony mang'eny kuom wach mar dakni kata ma koro abuoye apuonjo ni omiyago gi Nyasaye. Koro matut ang'eyo mana ni ka kuom Nyasaye to onge gima tamore. You just be patient, un ji ariyo gi urit kuom Nyasaye, kusekwaye to obiro miyou. Koro dagni ok nyal kethore. Erokamano ahinya Mama Joan. Janeno mar Lolwe TV, chenro en duond mine otieno masani, ma bende watwak kod Mama Joan Salin Patrobas e weche goeko mag dak kod kwe kata kanyakla kod rito singruok ma bende ne uketo e kindu mar chako dak e kindu. Gi lak seche gi wabiro dhi matin kaeto bang'e waduogo e tielo mar ariyo mar chenro ni eri imedo mana kete TV marwa mar Lolwe. Machiegni kendo e tielo mar ariyo, chenro ma wadhi godo nyime gi lakteche gi eki en duond mine. Watwak kod Mama Joan Salin Patrobas e weche go eko mag dak kod kwe e kind jogo eko ma bende odak e udi, miyo kanyakla kod dichuo kod nyithindo ma bende ogwedhgi go eko ema watwak e otieno ma kawuono. Machiegni kendo Mama Joan, erokamano ahinya. Ne waweyo ka wawacho kaka ng'ato nyalo kelo kaka inyal duok kaka inyalo duok kwe e ot ma bende koko osebete. Mano ere topic ma bende kata ma wadhi godo nyime gi e lak seche gi eki. Koro wadhi ni duoko dak ma bende osekethore. Un kaka un johocho ma bende iwacho ni mich ma kama omiyi gi Nyasaye mondo ipuonj godo jogo eko mosedak e udi mondo gidag kod kwe. Kata jogo eko ma bende osekethore, unyalo miyo hocho makare mondo gidog gidag kod kwe. To un koro ere kaka inyalo duok daka ma bende osekethore e kind ji ariyo? Samoro dagni nokethore mana kaka ne wasewacho malo kacha e weche go eko mag chode, samoro dagni nokethore e weche go eko mag nyuolo nyathi ma sex achiel, mano ero nyiri kata joma jowuoyi kata koso nyathi bende. Koro ere kaka inyalo duok dak ma bende nosekethore? Nikech kane ikoso nyathi ni Nyasaye noketo ni ibiro nyuolo ga, to mano nyalo bedo kamano ka ok miracle emotimore. Ne jogo eko ma bende wacho ni ok believe e weche mag Nyasaye. Ji aina gi endi ere kaka inyalo duok dak gi mosekethore? Kata jogo mo believe e weche mag Nyasaye, uduoko dak. Ere kaka inyalo konygi mondo gidog gidag kod kwe kendo girit singruok mane gisingore? Erokamano. Lorin, en gima lit sana ka ji ariyo mosedak were. En gima lit kabisa. Kendo kata obedo ni jomoko king'iyo gi to ok ine ka gima wachno neno negi ni lich, lakini en gima lit kendo en gima lich. Nikech un ji ariyo kusechako dak, ibiro yudo ni sama koro uweru ni, Nyako koro dwa chako kwano chuo kendo nosekende kendo koro idwa kende kendo gi ng'ama chielo. Ng'ama chielo midwa kende ni ng'ani be okia ni chalo nade. Ma seche moko kok Nyasaye to kata mano be nyalo kethore kendo. Same to ng'ama dichuo bende. En gima lit kabisa ka dak kethore. An chunya ma iye ne gombo ni jowinjo ma winjowa kawuono de ber mondo mi gimany ane kaka ginyalo duoko dakgi mosekethore to kata ka dak ma dwa kethore to mondo kik gitam kik kethre. Ka nyithindo bende oseyudore e dagni, mano koro lit miwuoro. Nikech sama koro jonyuol pogore to nyo gidak kanyakla, nyathi nyo ong'iyo kodgi, oneno mama, oneno baba. Sama koro dagni okethore, ibiro ni mostly nyithindo dhi gi minegi kapod gitindo. Sechego nyathi koro ok ne wuon gi kendo. Nyathi penjo, daddy ako wapi? Openjo mama. En gima lit. Ma nyathini mondo obi ochangi, chunye changi, parone wachni wuoge, ok en gima yot. Koro miyo, en mana ni mondo ji ariyogi, ng'ato ka ng'ato oyie makosane. E dak ka gima bende rachie moloyo ni ng'ato nyalo bedo ni neno mana makosa mar nyawadgi to mare owuon to en ok one. En oneno mana kosa mar wadgi. Ng'ato dwa mana ni ng'ato ema mondo odog piny. Ng'ato be dwa ni ng'ato ema odog piny. To dak dwaro ni uji ariyogi uduto te uyie dok piny. Koro sama ng'ato achiel odok piny, odok konono makosane. Mano miyo dak gi ni okethore kata momiyo dak dwa kethore. Ng'ama chielo bende the same. Ka gitimo kamano, nasewacho chien kucho Lorin, kanyo dagno nyaka olosre. Erokamano ahinya. Ma bende dak mar ji ariyo ni, ji mang'eny paro ni dak mar ji ariyo inyalo los gi ng'at machielo, ni ngumu. Mana ji ariyo gi Ji ariyo gi ema loso dak gi. Momiyo dak moko oseter nyaka e nyim jonyuol. Jomoko oseluongo osiepegi, wedegi mondo okonygi loso, to pok oloso. Erokamano ahinya. Koro iwacho e nyim jonyuol. Inyalo yudo ni gik makelo koko e dak ka ji ka dak pok okethore. Nitiere joma waluongo ni daw, da, mother in law, dawa. Dau. Dau ka in nyako motedo kamoro mano koro en dau kata jomoko luonge ni minwa, jomoko bende luongo ni dawa kamano ero. Inyalo yudo ni itedo dala moro ma bende ma dawa dauni kata minu machielo miyudo kama chielo ni endi. Ing'eyo joma jowuoyi miluongo ga ni nyithi minegi. Jowuoyi mabedo pampers gi mama's boy ma minegi ema ohero ka. Gima min gi owacho ok obi kalo. Koro ka wadwaro ni loso dak kata duoko dak ma bende osekethore. Minu cha pod nitie. Tiwacho ni dak uloso ji ariyo. Ok ang'e ni ma tinyalo advice jogi nang'o nikech mama ucha to pod nitie in mama's boy. To tek ga sana mondo mama's boy nyithindo mohero minegi sana kata minegi oherogi mawinjo minegi sana owe winjo min gi. An anyalo bedo na atedo ne kaka jaode. To atemo convince mondo owinjo min gi. Mbona nadak kethe gi min Gi gi min. min gi. To kendo kochako winja to min gi biro wacho ni nyar ng'ana ni osebiro ka koro ketha gi wuoda. Tiwacho ni dak iloso ji ariyo to wuoyi winjo min moloyo ng'ama odak go ka ikonyo nade. Erokamano Lorin. Lakini nyaka ing'e ni wachni nitie kuonde motimore bende mana korka nyiri bende. Ok en ga Otimore both kende. sides. Yes, otimore both sides. Iyudo ka nitie joma mine bende mawinjo jonyuolgi maloyo joka chuore koni, maloyo kata chuore. Ma gima min gi owacho ne Mano ema emotiyogo. Kata min gi mislead otiyogo. Koro we wawuoye both. Mondo kik wawuoye Kik wabed konchiel nikech achiel. gitimore gi Yes, te. gitimore both sides. Kamano. Gima kama ok owinjore kata matin. In nikendo chiegi ne ok ikendo minu. Minu ne en minu before nikendi. Koro ka nikendo chiegi, na ne wawacho chien kucho kwachako ni nitiere gik moko ma ji winjore kachako ma kizungu luongo ni likes and dislikes. Wechegi sama nuwachogi ni ka nuchako ni ka ne onge min ng'ato, ka ne onge wuon ng'ato, owadgi ng'ato waygi ng'ato ne onge, ka ne un ji adi? Ji ariyo. Ji ariyo. Bas uji ariyogi weche mane uwachogi, wechegi mane wasewacho ni gin ema kuritogi kuluwo kusiko kutimogi to dakune biro dhi nyime maber. To ka uchako kethogi to dakune biro kethore. En wach miwachono en achiel kuom wechego. Ichako koro winjo minu ma gima koro jaodi ni wachoni koro kichike iti. Mani iseywayo jachien tayari kendo jachien marachie moloyo wach miwinjo iwachono en very important. e dak ka winjo jonyuol ka koro winjo gi e dak ok udwa winjoru kendu uwegi yes ka ng'ato kendo kata ka ng'ato kendi ok opoge gi jonyuol mage aa but nitie mana kama ugike kodgi kod part ma be koro mari gi chiegi e ot ka ma koro kikele wachgi mago gik moseketho dak adieri Loreen oseketho mang'eny koro ka joma timo kamago ka uwinja weuru timo kamano par weche mane iwacho gi chiegi ni ubiro timo ka udak ng'ato ka ng'ato noyie ni biro winjo wadgi ng'ato ng'ato noyie ni ma ka makosa obede obiro rekebisha koro mano emonego udhigo nyime kik u involve jonyuol e daku mine bende ma gin giketo ni jonyuolgi ema nyaka giwinji aa ok owinjore nitie jomoko miyudo kata ni chako dak nikech ng'ato nokende nikech ng'ato ne nigo ka koro ng'ani tich rumone kata tije dok chien koro bedo advised gi min gi dala kucho mondo koro were gi ng'ani jomoko iyudo ni end up ma nyako ni ma omanyne kata mana dichuo machielo mago gik mabeyo kata matin an gima ang'eyo ni nyasaye ema gwedho ng'ato iyudo kata ng'ama onge go gima duong' ni kunyalo dak gi kwe to nyasaye biro gi gwedhou agwedha wach mabweni oriwo joma ok ong'e nyasaye gi joma ong'eyo machalre nikech kata obed mana ni ok ung'e nyasaye donge wach maniwinjorie gi chiegi ni ibiro timo kata donge ing'eyo same to ng'ama miyo be weche manowinjore gi dichuogni momiyo dichuogni noyie mokende nobiro rito ka donge ong'eyo ma kata ok odhi kanisa to gigo ong'eyo koro gigi ma ka ng'ato orito mondo mi osik kotimogi to nyasaye biro konye to wan kaka joma puonjo o, dak e kuom jomong'eyo nyasaye to opuonjwa neno satan koro ka ng'ato timo marach to ok ine ng'ano satan man kuome emineno Erokamano ahinya. Erokamano. Ka wadhi mbele ineno gi ila seche gi eki wakeini mathoth be ok kata wakeini wawuoyo both sides wak chuo mang'eny ka gisewere kata mi, ka ji osepogore ma gi part ways e dak kar kaendi ineno ka ji wacho ga ni "Single moms wacho ga ni be dagni en aena sawa anyalo rito nyithinda dichuo be wacho ni amba anyalo mana rito nyithinda anyalo dak kata kionge ineno ka sani endi ji ohero bedo single mother sani nikech koko manie udi kelo nyaka negruok kelo nyaka timruok nade kelo idonjo ne ng'ato idhi twe ng'ato kata higni marom nade nikech oneko ok ang'eyo ni to in wach bedo a single mother or a single parent ni to ni un gi dichuo to part ways be inyalo advise ji nang'o erokamano jomoko ose kata mana penja ni yawa owinjo bed ni iyie mondo samoro ji owere nikech nitie dak moro mosegik ma koro ji ogik negore koro situation kabila no ka in pod iwacho mana ni mondo ji omed Ji dak omedre, kaka ujohocho kaka wan johocho mano e gima nyaka wawachi koro ji mang'eny osekona ni aa nitiere occasions moningo uyie mondo ji owere an anyalo wacho niya Lorin ok anyal advice mondo ji owere gimomiyo kamano o nyasaye bende mano ne ok dwache ok ne dwach nyasaye a chakruok owacho ni ka dhako gi dichuo osekendore to tho ema mondo mi opogogi to gima bende ne ok obedo maber momiyo wechego ng'eny gi dhi kamano mana kaka natemo wacho mokwongo ni ng'eny ji koro ok ong'eyo nyasaye muma wacho ni dichuo maber nyasaye machiwo dhako maber nyasaye machiwo to ang' nyasaye nochiwni nade to in dhood kanisa ikia to kata king'e dhood kanisa tilema lema to dwaro mar nyasaye to ok itim timbeni richa richa koro ing'e ni ka gik sa kend mari kata kikwayo nyasaye ok onyal miyi dhako maber kata dichuo maber nikech timbeni ok oambatana kod nyasaye no koro mano e gima timore koro sama ma osetimore miyo nafwenyo ni kare ji moko bende kendo mon mok mondegi chuo moko be koro kendo mon be kendo chuo mok chuogi nikech ne gikendore ka ok ging'eyo nyasaye omiyo nyasaye ne ok omiyogi chuogi nyasaye ne ok omiyogi mondegi ma omiyo dak mang'eny kethore lakini kata kobedo kamano nikech dang' wawach ni to koro dang' watim nang'o Mon mosekendi odog thuchegi ochak okendi. Chuo mapok okendo ochak okend kendo. Ok wanyal wacho kamano. Wanyalo wacho ni osetimore, koro nyaka many mana kaka kaka iloso mondo kwe obede. Kaka iloso en mana ni ng'ato nyaka fweny makosane, ng'ato bo fweny makosane, gidog chien, gikware ng'uono kata gidag. Erokamano ahinya ka watieko chenro Mama Joan Salim Patrobas, inyalo jiwo wakeini kata jogo eko modak e udi nang'o mondo kwe obedi e ot kendo girit singo. Jiwgi kata advice gi mondo gidag kaka ne gisingore ni tho kende ema ne pogi. Erokamano. An anyalo jiwou joma odak maonge kod kwe kata joma dakgi nokethore ni duokuru daku. Mano wach maduong' kabisa manyalo jiwo. An Nyasaye nomiya kaka anyalo wuoyo kod ng'ama miyo kata ng'ama dichuo koyie ma atem konyou ma uyud kaka uduoko daku mosekethore nikech dak ok okethore nikech uhero to dak kethore mana nikech Satan. An anyalo jiwou ni duokuru dak mosekethore. Erokamano ahinya. Janeno mar Lolwe TV mano ero ma wuoyo kodu e wechego eko mag dak kod kwe kanyakla kod rito singruok e kind jogo eko mosedak e udi en Mama Joan Salin Patrobas ma bende en jahocho e wechego eko motenore kod dak e udi. Emano watwak godo otieno ma kawuono e chenro mar duond mine gi lak seche gi kiwachopo e giko mar chenro ni eri. Orituru masani e lo Joyce Oduor, an iluonga ni Lorin Manyala.